Victor, angene sa reto. Yes. Rejai be osemulo tuo kwach. Gima ni kai. Mokwongo ne wawacho ni kai. Koyier Mbadi gi Wandai. Gidonje sirkal mar William Ruto. To wanyisi ni Mbadi gi Wandai gi jogo mowuok e Azimio kodonjo chalo gi jal modhi otedo e dala ma wuon dala no timang'o jajuok pitipiti gotieno. Koro chuno ni nyaka ring mana kodgi. Okibi wacho ni anaya e dala ma ji leme ni koro okaring. Ka William jotindo ng'wech mar pitipiti gotieno mane ng'wech manyaka Wandai gini bende nyaka timang'o nyaka ring. Adiera mantiere ni sirkal mar William Ruto pok oketo sinani mathoth e weche mag somo. Mana dire manyaka wachne to bende giwinjo. Sama wawuoye ne Victor ke yawa simu ni kae mondo jonyuolo go simu kai. Nitiere nyithindo man dala ma kaka samoro nyathino riembi dwe mar ang'wen pok odok nyaka sani. Sama wawuoye sikul mora mora. Nekech mokwongo kata mana pesa mar CDF magi wacho mar basari ni bende nitiere constituencies ma pok ochiwe nyaka sani. Mana ng'ini ng'eyo. Achiel kuomgi en Makadaraka. Jo pesa nyocho se wacho ni pes CDF manodong 68 billion cha nyocho se gol. Nitiere constituencies ma pok ochiwo CDF nyaka nche higa chakre sama wawuoyi kendo ging'eny. Mano koro gine ma ging'eyo. Pesa to sai migite. Pok gichiwo. Mar ariyo ibiro yudo ka sekta mar somo ni obedo gir loko gi mibadhi bende mogo e tach. Jopuonj loko iligo charges moko mancha ni neno je wacho ka. Mose wueka news gang kocha bende ne olosi. Ma jopuonj go ago iligo sani koro gimoro gibiro godo kopogore gi tuition cha ntie kaka giluonge gokinyi ni remedios. Mare remedios ni ka nyathi doko wuok e after omenda mopogore gi fee kende michoko kuom nyathi siling 10,000 gi wiye. To nyithindo gi to wuok e family mopogore opogore. Samoro miyo moro luoko mana ne ng'ato e kor gweng' e ka nyathine odhi sikul. Samoro ng'ato goyo mana ngware e ka nyathine odhi sikul. Nekech education ni emonego bedni bedo equalizer. To seche gi to nitiere omenda mathoth madhi kuonde moko making'iyo priorities maggi to ok important. E piny owacho ni. Victor, adwa penji penja achiel tapenjo bende Mbadi nekech ong'ado rieko ne piny owacho. Gi jo siasa te ma winjowa. Adwa penjo ni. E kind gero ne wuon nyathi ot miluongo na affordable housing. To gipuonjo nyathi miye somo makare mondo mi obi ogero ode bang'e. Ere ma important? Duoki. Jopiny bro duoko. Nekech Victor kemiyo nyathi uneno nade un kaka jopiny wan kaka wanene ka to unene nade ka weche gik ni tek nekech Mbadi dwani mondo ging'weny osara ging'weny pesa CDF 40% madhi education. Ere bende gichak gimanye kata 20% mar affordable housing ni bende ng'wenye mondo med kacha. Mano penjo mapenjora. To ok nyal ng'wenye nekech ochwe jowe yot. Penjo mar ariyo kata gima chielo machaka kelo Victor ma pod tenore gi weche mag somo gi. Ing'eyo ni kaka Kibaki nokelo weche mag free education gi mase primary ka iyudo ka sirkal mar Uhuru chakobiro gi free day secondary education free day ni to gichak gikelo bende gimane William Ruto biro godo ni 100% transition. Transition ni wasewacho weche mag classes mamoko onge nche ka je wacho ka e weche mag laboratories. Mero ka nyaka laboratories gibende onge nyithindo ol ka dhok. Donge juma mokale mane wang'iyo weche mag quality mar education winjo nyathi class 7 to ok som. To ken kodi ni weche mag Bunsen bana gi gik mamoko gikawo onge. Gi chemicals mitiyo godo. To nyithindo ol mana karombe. Koro namba 1 en quality ma jogi wuok godo kai. Bende ne walose ka juma mokalo. Kech ok wadwa ketho sa. Sirkal ok okawo sinani monego bedni giketo weche mag somo gi mowinjore. Koro dhi okawe ole aola nikech sekta malichie moloyo sirkal mora mora. Mokwongo en arita. Mar ariyo en weche mag thieth. Mar adek en weche mag somo. Gimora mora nyalo rito kata ndara nyalo rito. To nyithindo dhi sikul. Onge gima litie ne janyuol sama wawuoye ni miyo moro ma onge konyruok Victor. Simu donjo ni kanyo pile. Arambe matinde dhano chako dok. Nekech Victor, ing'eni ka ok watang' to nyithindo mang'eny dhi we sikul kendo thoth giweyo. To mae momine no ka nyithindo mang'eny dhi dok e ndara. Nyithindo ma Kiswahili luongo nikech lack of a better term ni chokora.
matindi neno ka kwan gi odok chien e bombe ma wan godo. To ka nyithindo gi okonwang'o lwasi makare kaka ginyalo bedo e skul, to gibiro wuok giweyo. Nikech Victor, ing'eyo ka ndalo machien kacha tero nyathi skul ne ok en gima yot. Kata mana sani jonyuol tuonore malich. Koro sirkal nyaka kaw ting', nyaka kaw gine gi pek mowinjore. Mondo mi ging'i niya, ng'iyane budget ma gimiyo parliament, ma gimiyo wajumbe, ma ji luorore gi alwora, ma nyaka mibadhi bende nitiere mileage ma giketo e fuel ma giringo godo gi. Omenda ok ni pesa tin Kenya ka, pesa nitie. Kendo Kenya nigi pesa moromo. Juma mokalo eka Auditor General nyocha ne wacho ni 44 billion monego bed mawuok e e-Citizen ok donje, nikech pesa no ok donje e gimo agulu moluongo ni consolidated bank kata account. Ok donje kanyo, pesa no dhi kanyo. 44 billion ko medi weche mag somo ni donjo kanyo. Okay. Koro Kenya nigi pesa, mak mana ni priorities ema sirikal ni to gi mar Uhuru poko keti mana Uhuru koro kwado kuome, nikech William Ruto ka nodonjo nowacho no dhiti mang'o odhi keto free education. Ka koro mano oket matin ni ema gigolo. Koro mane mochako wacho ni ko yiere 2027 to no dhi kelo free education. Government nyaka ket priorities mondo ng'ini ere kaka piny owacho nyalo romo ne jonyuol kamoro. To ka nitiere kamarach to communication nyaka ketie yo moti mang'o, yo ma uyanga ma jonyuol ng'eyo ni kama koro gini ogikene ka gikiga manyien to chaki ko richo nang'o kaka je wacho gani mbele rach. Iro kamano. Dibendi koro bunge makosa maduong' nikech bunge we lere kamoro Fred onge capitation migolo king'io budget. Onge. Aseng'io budget no te. Kanitie tang' ni wach na toki. Onge capitation e budget. 16 mo wacho ni migolo. Mheshimiwa Mbadi wacho ni ya pesa ma bunge approve for that program. Kigoyo gi nyithindo ma wan go e Kenya ka mangima nyiso ni karacha ahinya nyathi ka nyathi yudo 15,000 gi wiye kanyo 16 na winje maler opogore gi 22 miwacho Mbadi wacho ni en koka bungo sepuodho ni en 54 billion kosekowete to sekowete awinji mane momiyo nyo wacho ni kabe to gap mantiere e kind 16 gi 25 ni mondo mi omenda mar CDF cha yiene mondo dhi direct 40% cha mage manigi CDF mondo odin gap ni to CDF ni wajumbe ni godo gimoke momiyo no wacho ni olocho ne wajumbe go mokonegi ni 20% cha ufunguni ya lwetgi tapenji je apenji baba CDF ni donge osegolga no seche mang'eny to bi winjo ni nitie nyithindo mamoko mabe yude to ok yude wajumbe biro yie gino to gimbe kanye ma gichieme gin ting chaka gine committee momiyo gini dok ne wajumbe ne gigo koko piny owacho sama dok nene ng'ama hinyore en janyuol kech wajumbe omoke nikech mawand gi giloko godo gimoke mar gini anaparo mbaka ni ber bro mi wa mondo chak twak ni